Oyaore nyakwara Mogajwang ine wang sai chenro makakawanene chenro kende mabende kolo kendo fuono weche ma opogore warwakini machiegni okinyi makawuono dwe ndalo 11 mar dwe mar abich higa mar 2026 odiochieng' no ma bende city ma Nairobi ka Kabwana Kameja dhano pong' kaloro koda welo mabiro e nyasi magalamoro makelo kanyakla jotend pinje mag Afrika moko masanja kaachiel kod jatend piny mar France Emmanuel Macron ma en achiel kuom weche maber wabiro tuomo ka kata kamano warwakini machiegni e tung piny mangima e gwenge makaluo kaunti ma Siaya, Kisumu be kanyakla kod Migori kod jowa modak oko ma kaunti ang'wen makaluo. Nyinga en Victor Tino Makajuma akawo thuolo mar rwako jowa makaka wanene nikech bench kawuono nitiere kod hukahu kaka pile acha kod governor monge kod portfolio governor oyaore kendo machiegni mose nyikwara Mogajwang eno odiochieng' maber ma Nyasaye miwa thuolo mana kaka iwacho ni bench is properly constituted king'iyo kaka sude adek chalo pero kawano VOJ nyocha ne aonge juma mokalo king'eyo nyocha ne ane liel dala nyocha ne waiko mama wa Rosalia Onyango mancha Nyasaye okonyowa kendo waketo kare mar yweyo musainya maber pod agoyo mos makende ne anyuolawa kendo ne joka wuonwa ma joka wuor duto te ruoth notelo no motieko maber mi bende kaw mos mar mama Helena Tieno kancha ndala nyokoni mondo ami uwe mos makende ogeni nyime ka chien wacha odhi maber to wabiro romo waduto ka wandala bende wuonwa jaduong' Joseph Ogeta bende okono winjo chenro kabisa mano wuonwa maduong' bende no nyisa mondo ami mos makende to mogik kaw mos ka wuok kuom kanisa mar ACK St Luke's Mogongo manyicha ne antiere chieng' Jumapil mokalo kendo gigeno ni nyime ka wabiro yudo thuolo bende wa rawie kono ka kamano taparo ni weche ber erokamano nya Ken thuolo mari moso nyikwara Mogajwang moso nyikwara Mogajwang ni oyaore joma wanenowa joma winjowa wuok tich kama ema radie kendo watwage gi jopiny kendo wawache gima waneno kaka wanene jopiny bende wache pachgi to gin bende wawinjo gima gineno kendo thothne wasomo gik ma bende giwacho ma gineno to aparo ni watieko dira maber mana ka pile owacho ni ochakore to rumo koro gik kochakore kama to diere kanyo weche bedie mathoth timo wuok mabeyo timo wuok maricho mak mana ni gima duong' ahinya ni ngima maduong' nikech marach to pod inyalo losi giko dira ni aneno ka ne weche bedo mathoth ahinya to masira manyo timore dala gi Jay Bonyo kocha mar kar senyruok mar kar kunyo mula ma nche ne okelo tho mar ji ma sani no gol ringre adek ma nche ne okwamo kar kunyo mula no koro gin masira ang'eni ok ene mokwongo ma wawacho ahinya to kaluwore kod mag kuonde kunyo mula go to mak mana ni kinde duto ma magi timore to medo ywayo kata golo dok e ite jogo ma otelo ne chenro mag sirikal yore mopogore ng'iyo ni to kuonde mikunye mula gichalo nade bende gin kod lesen mowinjore to bende jogo matiyo kuonde go nitiere kod ritruok makare giko magitiyo godo magirwakore go magitiyo godo kod mamoko koro gin gik mamedo ketwa kod penjo mathoth ahinya ni to lokruok biro bedo karang'o to ahinya e sekta no mar kunyo mwandu. Erokamano wach mangima mokalo ndi ni karang'o ma bende wabiro dhi nyime kod wito jowa kokalo kuom chenro mag kunyo goldi e bolo odwa bedo mang'eny anye piny duo kidhi Nyatike kidhi Kitere tinde nyaka e Kasipul ka ikuny nyaka goldi kidhi nyaka Abimbo kaachiel kod gwenge mamoko Ramula gini gin wach ma koro nyaka ng'iane na matut ahinya sini oyaore Jakobuya erokamano mosi nyikwara Mogajwang erokamano moso nyikwara Mogajwang kamoro amora ma gintie e piny mazima ing'e ni jaluo ni kamoro amora e kor piny ka kidhi Pennsylvania tiyudogi kidhi Shanghai China tiyudogi kidhi kata Perth Australia tiyudogi to kata mana e piny Kenya ka Lake Turkana ibro yude jaluo Taita Taveta ibro yude jaluo kata mana Mpeketoni Lamu
nitie joluo amoso gi okinyi ma kawuono kendo amedo gone gero kamano mar bedo kodwa e chenro ni pile pile okinyi wuok tich to gigo tieno saa 4 tinda neno ka ji mang'eny mag okinyi sama kama ka gin e tijegi to chenro minuoyo saa 4 otieno giyude mang'eny ahinya momiyo chieng' moro ng'ato dwa nena kamoro kar saa 5 otieno wuok tich to penja ni to mane ni e chenro kama wuok ni titi mang'o ka jowete mano chenro monuo kaka wanene ni tinde ber en gi chenro ma wanuoyo saa 4 otieno wuok tich koro kama obai to wachne jowadu ni ang' obedie kendo saa 4 otieno to Jakobuya yie mondo awachie gimoro achiel mana katenore gi guma Nyakwar Pereso wacho tibende nuoyo wach kunyo mula makaluo ong'eny sani kunye kamoro amora we aore ote mag mos kod late ne anyuola manowito jogi e kar kunyo mula ma bar muofu Ugago village ma yudore Bondo sub county mano North Sakwa ward mano ward mara madala e bar muofu kanyo wachiegni godo kiluwo ki ng'ado ndara ti donjo Nyaduonda tiwe ndara madhi Siage tiridore piny to in mana bar muofu VOJ en lit ahinya ni county government ma Siaya nyaka sani pod onge gi ikruok makare mar konyo jogo ma yudore masira inano. We monda riura gi MCA mara Olivari kama nyo wacho ni en gima rach ni higni gi duto nyaka ne chak county ni seche 12 ka joma ne oyudore masira ni loso igone gi simu to giwinjoji to gima county government ma Siaya ditime onge. Atemo go kwano kinyi makawuono tayudo ni higni 3 sani Siaya wasewito ji mang'eny bugo mag kunyo mulagi to thothne iwacho ni gin joma debed ni resruok nitie to do resgi debed ni county government nigi ikruok makare to do konyegi miyo wamedo penjo dito kara disaster management ma Siaya county chalo nade nikech bro chopo kuma ka koro idwa no kwan jogo malwetgi nigi remo to kara county mar Siaya bro bedo go nikech gin gi ting mar konyo joge sama masira makamano timore ok en nafas mar oro jodito mag county dhigo e picha gi loso video ni ne gichopo en nafas mar neno ni to jogi ores nadi ok go picha gi keto kuonde mikete ni ne wachopo wariwore kodgi okuriwru gi ji onego bed ni ugolo gigo madugol mondo tim mondo res jogi emomiyo nyaka wagoe mbaka kuonde kunyo mulagi nikech inyalo paro kana bimbo timore ang' yie na bro wacho mang'eny nikech ma koro ochopo kuma koro ji nyaka penjre penjo matek mo wachi ni kuonde kunyo mula ma Siaya gi ogo marufuku bendise winje kuma no wachie ni marufuku no gol ji odhi mbele gi kunyo mula onge to karang'o miyo podi kunyo mula masani ng'ato ka ng'ato bedi ng'e ni sani kidwaro jo amal Siaya to kinyal yudo nikech ji odhi e bugo mag mula te titime large scale nyaka county government ma Siaya obed ma Migori obed ma Homa Bay obed ma Kisumo bede gi lai maber mar neno ni kuonde kunyo mulagi ahinya to sama koth chwe ni kata ka be ni koro gi yie ne jogoti ogo marufuku nyaka koth chuogi nikech ko kamano to pod wabro medo wito ahinya to vijana gi mine maonge tije ma kuonde mulagi miyo nafas wach malit ahinya wabro kao jogi to sami kwano jogo motiyo marach go ofis maremo ni e lwetgi to joma ni ofis sanigi wabro keto thoegi e wiyegi nikech gin gi ting mar rito jok mano yierogi tok gitim mano
nyaka county government Siaya bed accountable to the people ahinya to weche mag kunyo mulagi. Sirikal nigi ting kulinda wananchi. Hey, Koso. okadwa dhi kumidwa no adhieno. Okay. Oksamoro ibro penjo to governor to nikanye. And head of executive. Anan gi governor naka. Okay. Watchman lit kabisa. Fred, wadwa ni wapor wach ni matin. Thoe gi pod bedo mang'eny ahinya. To waneno nyao moro ahinya e gima senior wacho disaster response ka. Nikech ing'eyo kit chal mar loch mar kor gwenge, the structure mar devolution, weche mag disaster preparedness gi management ni e lwet sirikal mar county. To budget bendi golo higa ka higa. Giketie pesa. Yes. Kendo ni that office obedo domicile office mar governor. Mana gi kamite neno. Je sikoni korane governor nikech governor poko loso to be podoko nene. To kamoko dwa dhiecha ema koro warawi matin. Podo linda wananchi. Ingeni wan kaka wanene ka wateni atena kaka entiere. Mana kaka je nyisi dhano ma osewito ngimagi. King'iyo statistics mawuok kinde duto te yudo ka gini odwa betie mathoth ahinya siaka nikech king'iyo higa mara king'iyo dwe mara abich king'iyo dwe mara 10 Victor higa mokalo dhano adek ne jowito ngimagi mana bondo kai donge aya wang'iye matin chaki biro bende dwe chaki biro October dwe mara abich dhano ariyo nowito ngimagi game sub county mano pod wan mana Siaya ka emo mi winjo ka wapenjore nekech ang'eni nok mar sa mano dhano abich ma osekwano to bende mamoko ntiere king'iyo statistics go gigi thoth to actually king'iyo gitu wacho ni higa mokalo dhano 20 notho Siaya e bugo mag kunyo mula. Ramba mine abich, Gubeiwa ji adek, Alego ne nitie ji 4. King'iyo kanye kendo chande Ramula bende ne nitie thoe moko. Rarieda ka bende nitie kuonde moko ma ikunye gold ma bende jomoko notho. Dhano 20 Victor. Mano kodwa wan Siaya kende pok wabire mami gori cha gima moko. To mana ka mi winjo je itene cha ni king'iyo chandruok mane timre Abimbo cha mane nyalo paro kokaw ndalo adek chiegni dhi juma ka jok mane otho e bugo cha poko kony to mae ni do kama nyo timore mokalo ni nyaka seche 12 koro ikuonge ng'iyori ni an gima paro ni mane Siaya nyalo kuongo lindo mondi ne gin gima jogi to ka okwakelo siasa igini ntiere county government ntiere national government kare chike mage ma MCAs lose a county assembly kech koth en gima dhano ng'eni biro ing'eyo ni kiyudo ka koka ng'ato moro wang'e ka masira osetimore kok idhi blame jopiny kendo sano koko go kori malich mokalo ni okwabi yie mondo illegal mining otimre illegal mining matimore ni gweng' ni nitiere chief mong'e ni gigi timore ma dine ng'ato kan bunde kata chang'a e bugono inyalo pedhe ka guok machang'a to ging'e dado kuma nitie jogi ong'eyo gima timore koro mae en system mofail ma omiyo ndalo mo neno Lucy Kibaki chunye Nyasaye oket chunye kama okwe apari noseketo kama chunye nitie nowuok tung mosuo sama ne wabedo gi masira ma Sacha Ng'wan mano oketo mana no mako jatend migawo mar arita ndalo no George Saitoti gi ng'ute kowacho Sacha dhano ochielo remo to penjo ni nyaka karang'o ma ubiro blame jopiny gimoro ni ka responsibility jopiny bedo blame ni ka gimoro osetimore ni koka wabiro geng'o gigi ni korka wabiro katwa sani kuonde mikunye mulagi nitie to penjruok mipenjori mulagi ka gikonyo jowa ka gintie adier kaka gintiere no county assembly kata mana jotendwa gi onge chike ma ginyalo kelo manyalo tayo gigi mondo mwandu gi okonji nikech mula en mwandu to king'iyo joma kunyo mulagi gi kuonde mikunye mulagi ema dier bende otimenewa ochalo ng'at modhi kunyo doa mondo mi odhi omuongo ok ditame nikech odoa ne monyalo muono go doode simiti ok doyudi to ere kaka inyalo ketne gi luasi maber koro Siaya ni
emi penjori to county assembly kaigi onge ngat manyalo kelo legislation mondo mi kikwaring ni wachungo kunyo mulani tinyalo kunye yo mane inyalo kete okenge mage bende ntiere mashinde man gi lony manyasani to gi puonjruok bende minyalo mi jok makunyo jomulagi mae sani neno ka giduto te ok giwuoye ngama wuoye onge siacha ni gi women rep mabenda pano se chamo tamadek en chama dek yo chama di ok wadwa donje sani siacha ni gi majority leader ang'o ma gisetimie gigi to ko gikor ka siasa to dhogi liet bebe ok nwang ka kikonyo magi gin responsibility manyaka Josiah biro tho maromo nade e kuonde mag mulagi jo Migori bende koro ma paro ni en gima ya wang ji sani na mondo mi wang'ini kik obiyo beda gima josiasa rito ka koro segik kama dhano ringi e liel makoro gibiro kaka county dhi chiwo ginene sanduku goduma dhi chiwo sanduku goduma ng'amo chiwo bende odhiang sani koro girete ahinya ne kes siasa bende chiegni magi gik ma ok wadwa neno mae mamiyo jai ne wacho chien kacha kane wachako to pod gini chak duo koro yane mawachi ni gima notimore Siaya cha county madhano ntiere ma wigi ler kendo konyo nikech karanya ka karang'o mibiro dok ir jopiny dhano 20 ok gin ji matin Victor magi gin families magi gin wuone ji magi gin jok mane chulo ne jomoko fees ne gin nyithindo ne gin mine manyo kijende ma wawito kuonde gi mae sa ochopo makoro nyaka Siaya leadership mar county government to leadership mar national government ka dipo ni gigi okony jopiny gikelo thoe to mondo ng'ini to wanyalo tieko gi giyo mane erokamano ahinya Ken idwa go wiye matin en midhiero en wach malit ahinya ok onego bed ni timore piny masani ma wan gi katiba marwa gi jotelo ma jopiny oyiero gombulu wach ni waselose motelo kendo matuta ahinya kendo kinde moko ne wakawo thuolo mwa oro Efinya Kidi nyaka Siaya kendo no wuotho e gwenge mopogore opogore kuonde ma masira osebedo katimore ma kuonde kunyo mulago kendo ne oloso kod familia mag jogo mosewito anyuolagi jogo moseyudo hinyruok e kuonde mag mulago kendo inyalo paro kane watimo sigana moko manilar mana dek kama ma loso wi masira mag kunyo mula kendo kinyalo paro ranyisi mane waketo mar rapar mar masira manotimore Abimbo mane anyuola mar jogo mane owito ngimagi mane oyudo hinyruok noloso nowaparo ni samoro mano nyalo biro paro ne jotelo kaachiel kod ji kanyakla mar neno ni en yo mane minyalo res godo sekta ni to aneno ni koro kendo chal ni wachak wadok e gimiluongo ni square one matindo wachako kendo nikech ka nwatiyo gi mwandu duto mane inyalo tiyo kendo jamondo mopar ne jotelo ni gimoro rach kendo kiwinjo kaka ne jopiny wuoyo joma ne waloso godo giwacho gimomiyo chuno ni nyaka gidhi kuondego kendo winjo kama kuom giwacho ni gintie kana kod lesen momigi kendo nitie osuru magichulo nitie omenda michoko kuom matiende ni juogogi mondo juogi nyiso ni nitie kod lesen moro nyiso ni nitie sirikal moro mong'eyo ni tiyo tijno to mak mana ni seche ma masira gi otimore e sirikal achiel onogo winjo kendo koro wacho ni ok gibiyie mondo mi chendogo dhi nyime kendo bang'e tunywe ni koro go marafuku chendogo to kinde mane itime mapok masira pod ok otimore to ne itime samoro e ataro mar chik to nok goye marafuku koro magi gin gik ma aparo ni medo ng'isowa kaka jopiny ni wang'eye ni to kaponi ng'ato biro ni dwa uso ni agenda mar gimodhi timoni to ng'ise ni agenda ma kama nyinge ang'o to dhi kawo muda maromo nade kapok ilose mondo ka joge donjo to wang'iyo ni to ni wacho ni biro mikilos sekta mar kunyo mulani bise lose thuolo mane wacho kopogore kata kod mula wan gi kuonde mamoko bende ma lose bedo ka sienyore inyalo paro kata gwenge mag Karachuonyo gwenge mag Kobala gini gi wang' chieng' kono kata Kanyakwar gini kanjino kantie kuonde ma yuak nitie sienyruok mar lo nikech ji kunyo kuoyo ahoyaye ang'e ni gedo to ji gedo nikech nyaka to wabede kod samoro kuonde dak mabeyo to mak mana nyaka to gilure mana kod dwaro mar chik. Erokamano. Imiya paro wach ma Kobala nyocha dhi gwenge mag Chuoye Beach aneno kodad lo nyaka siro ma sitima koro diedo nyaka liete ma kuonde mose kowe ji odad ni manyo kuoyo wach ma lit ndi nyakora Mugajwang' mar Nyasach kwe ket chuny joma bende nyocha yudo masira e gwenge mag North Sakwa Kamukwe bar muofu kanyo kaloro kod masira manogore kuomgi kane gikunyo goldi wantie kod geno
ni sirikal nyaka bed sirikal mawinjo wach jopiny, jotelo nyaka bed jotelo mawinjo duond jopiny, ni mare wach ni duond japiny e duond Nyasaye. Japiny riti higa mar 2027. Kata kamano en ni okang' masani onge ng'ata mondo go beni koro wito ngimane gimoro ma inyalo geng'. To penjo maduong' en ni to pesa ma iketo e budget higa ka higa mar konyo seche ma masira maket kod ma oneno dhiga kanye, itiyo kode nade. Jopiny bende nyaka bed kod thuolo gi ratiro mar kolo matut, kaka sirikal mag counties bende tiyo ahinya e weche mag disaster kata masira mapore gi. Nyakora mogi waloko tanga matin, kaka nase wacho motelo kacha en ni kawuono nitie romo maduong' ma iluongo ni Africa Forward Summit. Romo kama ibago Nairobi ka kuom ndalo 2, ma emomiyo jatend piny mar France Emmanuel Macron nyo biro ka romo kama bende dhi kelo pinje bura malawo na 50 mag Afrika. Agenda maduong' en poro wach weche mag nyayo tudruok makare kind piny France kod pinje mag Afrika bura, weche mag ohala, weche mag mbetre kod weche mag dongruok mar piny. Jomadongo, nyasi ni ne wageno no dhi bedo Bomas of Kenya. Kata kamano weche moko nyochako bedo kendo dhi bedo KICC kanyakla kod twak mamoko maronde, kata parallel discussions bedo the University of Nairobi kod venues mamoko. En ber mane magini kelo ne Kenya gi pinje mag Afrika? Kenya bedo piny mokwongo molong ni anglophone country mabago nyasi ni, nikech thoth ne wanyalo paro ni gin pinje ma bende nobedo colonized gi France ema nyalo bago nyasi makama. Governor, tie nyasi ni en ang'o ne jawinjo marwa, ne ja Kenya, ne piny Kenya gi pinje mag Afrika? Aparo ni tiende nitiere nyadiriyo, nikech ka waloso kuom Africa Forward Summit, tikwongo ing'iyo mana kama iwache ni weg nyasi ni gin piny mar France. To kinde mokalo gisebedo ka gitime e pinje mane obedo colonized, kata mane obedo wasumbini mag piny mar France. To ok piny mar France kende ema timo nyasi ni. Pinje madongo kata man gi mbi mathoth e piny ka jo timo ga nyasi ni, makmana ni piny mar France aparo ni piny makende matime e Afrika ka. King'iyo US bedo ga gi US Africa Summit. Piny mar China mabende kore lach bedo ga gi China Africa. Sino Africa. Yes. To giduto giluongo ga jotend Afrika gi ema dhiga. Russia bende bedo ga gi romo machalo kama. Giluongo ga jogi dhiga kocha. UK cha be gin girado ga Commonwealth. Yes, bas girado ga gin giriore pinje magwagunda mantiere buo riwruok ma Commonwealth ma oting'o pinje tema bende ne gitelo ne gi colonize nyaka Australia, New Zealand. Bas New Zealand. Gite giriyo gi kaito gikelo gi. Pogruok mantiere mokwongo en ni pinje ang'wen mwakwanogo luongo ga jotend Afrika gi. Mandalo moro jatend piny William Ruto ni winjo ka ogodhoge piny moko ni luongo gi titielo gi e bas. Olgi donganya kodi bura. Koro ka gisedonje e ngas ma London kucho to thume ma koro igone gi mapek e inganya makocha. Koro no dagi ni okwadwar. But king'iyo history mar piny mar France, mana kaka iwacho ni mokwongo ema gitime piny mar anglophone. Tiende ni anglophone ni pinje mane otelnegi gi Britain. Pinje mane otelnegi Kenya ing'eni ne ok otelne, but joma ne colonize wagunda wa mane nika ne gin jo UK, ne gin jo Britain. Koro mae mokwongo. Mak mana ni king'iyo kapok ibire e mit kata mana benefit mage, ipenjo ni tang'o momiyo jo France okele Kenya for the first time. Gima miyo gikele Kenya en nekech mutni mosebede kinde gi francophone countries, ahinya West Africa, nikech king'iyo pinje ma ne otelnegi kata mane gi colonize thoth gi ntiere West Africa, kuonde moting'o Mali, Congo gini, Senegal gini, ibiro Cameroon, ibire pinjego gine gi thoth moloyo kata mana anglophone gi. But kuom thuolo mar higni madhi 3-4 gisebedo gi mutni gi pinjegi. Koro ne bedo matek ahinya dine giyier piny achiel mane gitelo negi kata francophone, nekech pogruok ni e kindgi. King'iyo ywaruok madhi Mali, aparo ni kata mana jatend piny ma Mali ok bibiro ka. Gintie pinje 3, Niger,
Chad. Ma bende Faso, yeah. e Burkina Faso gini. Ma bende king'iyo to ne nitiere ga policy machon ne France ne obedo ga gi kembe lweny e gine gi machon gite e colonies gi machon gite. To king'iyo jogi osewuok kod gi tung mosuo mapani sani gidong mag achiel mantiere Djibouti. Koro kinde gi pinje ka osebetie marach nikech king'iyo kata mana kudita kata mana loko sirikende mosetimore sa West Africa godwa betie mang'eny to kinde duto magitimore France temo mondo mi odonje gi bi mathoth to joka wacho ni asa koro romo mwanyalo loso gige wakigenwa mano okang' mokwongo koro mae nyiso ni ne dhi bedo matek mondo mi gilose pinje gigi ne ging'iyo ka obedo negi matek to alternative mane gin godo en tere piny France kata time Africa ka to manyo piny mochalo gimodwa bedo neutral mangata ka giluonge to koro ng'eni mana kaka wacho ni nyasi margi koro ka ging'iyo to gitemo ng'iyo influence mag pinje modong'gi alternative mane gin godo kane ging'iyo pinje makoro anglophone gi number 1 ne bedo Kenya ne bedo Nigeria nwanyalo bedo gi South Africa to king'iyo kind tudruok mane kin South Africa gi jo wagunda gi ahinya kata mana seche mani neno koro lweny ma dhi nyime ma e kind US kata America gi Iran cha ineno kuma gisenyono tudruok mar South Africa ndalo moke do maduong' mayalo weche mag pinje bas king'iyo kata mana romo manyocha ne ntiere mar G7 mabende negi nonego beni timore kocha Trump nodagi G20 iga mokalo Trump cha nodagi mane ok odhi kocha koro kinde gi jo South Africa gi ok dhi maber kaka girango jo wagunda koro king'iyo foundation mwatemo keto no nyisi ni mai ne keto Kenya e thuolo maber kaka piny modwa bedo neutral ne jogi nikech yoto mondo mi jatend piny mar Senegal tudre gi Kenya yot mondo mi jatend piny mar Nigeria tudre gi Kenya nikech ineno ka Kenya odwa bedo neutral to bende king'iyo kama koro Kenya nitie ki compare gi pinje adek mantiere East Africa ka ne gidwa kele ka tiyudo ka Kenya bet ogiche dwa bedi mabet dongo matin kiweyo facilities mantiere manyalo host gima duong' maromo kamae koro mae nyisi ni number 1 gima nyaka japiny ng'e ni gini en mokwongo en gir jo France koro jo France to anyalo biro go be kata iso je ni an gi wenda mokadwa ni rwakna ok ni je yimo luongo welo koro mano nyaka ikuongi ng'e koro samo bire e Africa ni to Kenya hoste ntiere gik mang'eny mabiro kode kawasetieko wach mar foundation tango momiyo itime ka manyalo weyo ne jowetega mondo mi koro ginyalo kelio erokamano nya Ken ang'eni gini en gimisebedo kiluonde yande ka wago kodi mbaka banka bura manonego beni bedo Bomas of Kenya otore tie kama Fred otemo yienge osemi wasigana matuta ahinya gimomiyo gini kamoro ikele Kenya ka to en ber mane mo onyalo dhi wene Kenya gi pinje mag Afrika nikech aneno kanyo ka pinje moko bende mag anglophone bende luom e iye kanyo ing'eyo ni kane wadongo kinde ma koro watemo ng'eyo gik madhi nyime Kenya ng'eyo chal mar piny ne nitie kinde mane wach moro muoche pacho ka mar mibadhi miluongo ni Anglo-lism koro gweng' kuchocho ne koro loke yo machoko kununge ni Anglo koro kene wachako ni Anglophone to kano kilero tiende samoro Anglo cha niwacho ni Anglo mieni ayaro paro the late Elwe Lagao Patroba gene ni Anglo gugu ja kamolo kiache ni Anglo maki koro samoro ng'ato nyalo we ni samoro pinje mag Anglo gi gin pinje motimo mibadhi koro magi pinje miwache dho kisungu kaka ne Fred osewache keche ja asungu mawuok e piny Britain kata jo Britain mawuok e piny mar Ingereza kuche mano oketo mbero ka kendo notiyo pinje go gi tok moruodho kapok imiyo gi uhuru koro Kenya en achiel kuomgi Kenya yudore kama diny kendo Kenya yudore kama ber kama diny ne pinje moko mag Afrika masamoro ok mor kod kit telo mar piny Faransa kako osebedo ka donjore kodgi kata bang' kane osemigi uhuru koro embele pinje go Kenya nyalo bedo ni ok piny maber nikech samoro rwako jasikgi to mak mana ni Kenya owuon to nitiere kod ber moneno ko nyalo yudo kokalo kuom tudruok mare kod piny mar Faransa
nikech samoro wadu okidwar lakini ng'ama chielo to nyalo dware nikech nitie ber mayudi ahinya. E twak manyoro ne jatend migao mochung' ne weche maoko mabende en jotend migepe Musalia Mudavadi nobedo godo notemo lero moko kuom winjruoge ma oseketi. Ng'eni nyoro kane Emmanuel Macron odonjo e pacho ka kowuok e piny mar Faransa kochopo kar jot mar jatend piny, ne gibedo kod twak moro matenge ma giketo winjruoge moko. Musalia Mudavadi kaluwore kod report mare nowacho ni keto winjruoge moko ma dilar 11 mane giketi e kogono, kendo mano wacho ni en gin winjruoge moko ma kapo ni oketi e tim mano kore kind Kenya kod Faransa to nyalo kelo Kenya e bedo okang' mamalo ahinya e weche mag dongruok. Owacho ni omenda makore lach marirom mana $1 bilion koriw winjruoge duto mane giketo ema Kenya nyalo yudie kokalo kuom dongruoge mitimo e sekta mopogore opogore. Ranyisi mano chiwo en sekta mar chenro mag wuodhe mag gach reru. Nairobi ka ing'eni osebedo madiny ahinya ne nyamburko, kendo gach reru osebedo achiel kuom yore ma jopiny tiyo godo mondo mi chope wuodhe gi yo makare kuonde dak magidakie, kuonde magitiye to kod wuodhe mamoko. Inyalo paro kinde moko kane waidho kodi gach okolo manyachon cha ne wadani wang'iye kako chalo wadonje iye wayudo kopong' ma ji oliere adiera manyisi to kendo joma nodong' oko mopong' apong'a ma pod ok odonjo be mane thoth. To mano ne nyisi ni dwaro nitiere mar mondo mi yari e sekta mar gach reru no kata kopogore gi manyasani ne to moro manyachon cha nikech lai mage nitie en mana yawe obede samoro imedo ne lony moro matin ka itimedo kwan mar geche mag okologo. To mano en achiel kuom gik ma Musalia Mudavadi wacho ni ne giketo e winjruok kod piny Faransa mondo mi piny Faransa osirie chenro no miwacho ni nyalo biro bedo e thuolo mar sombo ji ma ok tin ne 30,000 kuom saa ka saa mana kapo ni gibi giketo e tim winjruok mane giketo no. Koro mano achiel kuom ber ma Kenya ne ng'iyo ni ka giketo winjruok e piny Faransa to nyalo konyo mondo mi ndach reru ni oyawe monyalo mako Embakasi, odhi Ruiru, odhi Thika, odhi kuonde mondo maki e kuonde mathoth mondo dongruok mar nyamburko mabede e chuny boma nikech koro ji mathoth tiyo gi nyamburko mag ka odog piny. Kech ng'eni samoro ng'ato wuok Syokimau onge tiende mondo mi to tiyo e town onge tiende mondo mi oriemb gache kowuok kocha kochopo e town kech kacha cha ko in gi station tibiro tilor tidonjo e ofisi koro nyamburko mari we mana kocha ama samoro iwuok Utawala ibiro tichungo kama chiegni tiidho moro ni tichopo ka ngiduogo koro dongruok cha dok piny. Koro mano achiel kuom gik ma jatend migepe ne wacho ni ikete winjruok kendo king'iyo ber ma koro Kenya ne yudo kalo kuom twak mane gibedo godo nyoro gi jatend piny mar Faransa en ni Mudavadi lero ni giketo moko kuom winjruoge moko moriwo koda ka ng'iyo ni dho wedhe anyato ranyisi mar dho Mombasa oyari obedie mano manyalo timo ohala e yo moro mongirore kendo yo moro maber manyalo biro nyuolo ne Kenya mwandu nikech koro ng'eni Kenya iwacho ni en rangach mathoth ne idonjo godo e pinje mag Afrika. To kendo king'iyo sekta mane iwacho ni bende imenya ahinya en kod korka chenro mag siro somo. Ng'eni twak ma kawuono magibedo godo makanyakla matimore e balaj ma Nairobi motelo ne chopo kanyo nitie winjruoge moko mane sirikal wacho ni giketo kod piny Faransa magi wacho ni dongruok mar korka chenro mag nonro to kod somo ma idhi gerne kar lony manyasani mag timo nonro e balaj ma Nairobi mabiro mana muonyo bilionde dilar mana 5.8 gi bathe. Koro nyisi ni gin okenge makaponi oketi e tim kete tim ni ng'eni wach machielo wacho wa kinde duto ni samoro jogi keto winjruoge makamagi to koro ketogi e tim ema samoro biro nyuolo weche mathoth ama samoro gimoro osebiro to koro samoro tiyo kode kokalo kuom yore mag mibadhi miyo koro kochop kare. Koro mago gin moko kuom ber ma Kenya nyalo wacho ni yudo. To ma tudruok ma koro sani obedo ne ka koro Kenya obedo e piny mokwongo ma orwako romo makama e kind pinje duto ma ne ogine pinje mag Afrika duto mane ota e yor agoko gi piny mar Ingereza e kinde cha. To koro sani ne gibikwongo bedo mokwongo mar mondo mi girwake Faransa to kod romo makanyakla mokelo pinje mag Afrika gi. Nyisi ni koro keto Kenya kama chalo prefect ochalo ni ene koro ene ogai mar Afrika. To ma ok ochakore sani. Ing'eni tudruok e kind Kenya gi Faransa osebedo kuom thuolo ahinya to nyaka ne jatend piny William Ruto donje e telo. King'iyo kata mana kit limbe mar Ruto osebedo katimo e piny Faransa, kit twak mar Ruto osebedo katimo ka ne piny Faransa, kendo kwa chiwo mana ranyisi nyalo paro dwe mar
auchiel mar igalo fare gi pare kod adek Yes. kama nochiwe twak makende kinde mane gintie romo mar kanyakla mar twak e weche mag dongruok mar pinje to kod weche mag lokruok mar kor lwasi. Bano omako piny ahinya kendo nowuoyo gi chir ahinya mosiemo weche moko ma samoro winjo ni ok mor ka jo Afrika. Kendo inyalo paro bende kinde ma bende nochiwo twak mare e od bura mar mang'iyo weche luongo nang'oa od bura mang'iyo weche mag pinje mag Ulaya. Yes. Strasbourg kocha. EU Parliament. Kinde moko bende ne gibedo kod twak ma kanyakla mane gibedo kod tudruok e kind Kenya kod Faransa mane girado kendo e boma Paris kucho gi Macron mar achiel higa 2013. Koro mano nyisi ni Ruto gi Macron osebedo ka loso osiep margi. Okay. Kata obedo ne weche to osebedo ka nitie maka gi kacha ahinya to kod e wach tudruok ma kamano nikech pinje machalo China moseketo mahino e temo jiwo dongruok mar Kenya gitemo siro Kenya okenge mopogore opogore bende ng'iyo ni ok owinjore bed ni ne chal ka gima koro wachunga kara to mak mana ni gini en gima yudie Koro agang'o. Koro aparo ni en gima osetedore kuom thuolo kendo koro sane to nenore ayanga ni Kenya nitiere e chuny Faransa. Erokamano. Kendo kata king'iyo orage moko madongo mithoro manye pacho ka to yudo ka Faransa en achiel kuom pinje mathoro golo kembe mage mabiro mondo mi gin bende gidonje e chiro mar mondo mi giyude orage go. Kaka mar Mausami Tironi ndalo moko nitie kambi moro ma piny Faransa mano miyo rak makamano. Kidhi kaluo kata mana pi ma Bonyo gini tiyogo mane nitie kambi moro mar France. Kata mana Kisumu pi ma Kanyakwar ma Kiwasko cha. Jo France mane ogolo. Kata mana dongruok ma Kisumu. Kisumu Urban Program. Nen France. France osetimo chenro kinyalo paro kata kinde mane gitemo gero ranyisi mar nderni ma ginyalo gero. Tinyalo ng'iyo ni wacho ni gin achiel kuom pinje ma kogero ni ndara. E rang'iny mar kaka gigero nderni mag gi to en ndara manyalo dak higni mathoth ahinya. Koro piny Faransa osebedo ka temo kelo tiende mondo pinje mag Afrika onene ni ok ena jasiko ka samoro moko kuom pinje mag imbo mar Afrika nene to inene kaka piny ma samoro ko inyalo bedo osiep maber. Okay. To mak mana ni ng'eni sani koro en mana piem nikech bang' ka koro giseywayo Kenya ma giywayo magiketo machiegni to bende bedo maber ne Kenya nikech piny moro machielo ma bende janyiego mar Faransa biro en bende biro gi mage. To koro gikone Kenya biro bedo kanyako milaro. Erokamano. To mak mana ni gima duong' ahinya gimoro amora mitimo to tokeno mibadhi manyaka to wang'e ni sirikende madonjo ok donjre mar mondo giketh mwandu ma samoro nyalo donjo kalo kod tudruok ma kamano. Dibeni ma en ukoloni mambo leo. A new scramble for Africa kosonango kaka governor ne keto no foundation mar gedo e wachni nikech wacho chien kacha ni osebedo ka oneno sino Africa US Africa Summit Russia be nyocha otero jotelo kocha dibeni Africa ne enyako masani koro pinje matek gi koro sero king'iyo kaka yamb siasa mar piny mangima ringo senior ing'eni Jakubuya mana mapiyo mondo oler ne jothurwa gimomiyo Afrika ni ber gidonjie. Pinje mamoko gi osebedo kuom higni bura. Gisetimo gigo made gitim te. Ka en maendeleo to gisebedogo. Ka en mwandu to gin godo. Afrika ka ema pod silili. Ema pod inyalo chake kambi. Ema pod inyalo time innovation. Ema pod inyalo kohala. Nikech kata king'iyo population mar Afrika ka. Iwacho ni it is the fastest growing in the world. Pod wayot, pod wakirore wanyuol ineno. So gik moko mabiro gi mano gin gik kaka labor, jok matiyo. Pod nitie nafas mar keto kenge mag neno ni jo Afrika oyudo tije. Lope bende wan go kaka factor of production. Wanyalo puro, wanyalo timango. So Afrika ka pinje mag wagunda ginene kaka nyako manyalo miyo gi nafas mar timo gigo ma hikgi ok oyiene gitimo ang'owa e thuchegi. Ageno nalero kanyo maber. Emomiyo iwinjo ka Fred wacho ni nitiere Sino Africa, nitiere US Africa Summit, nitiere Russia Africa Summit, nitiere Japan ma bende notim Kenya ka for the first time outside Tokyo upon about 4 years ago. So Africa ni ber. Mwandu wa poko otieki. Kata US President Jemenji neno ka notemo kelo kwe moro Kongo kacha. Yes. To kone kwe to kelo lakini nyaka umia minerals. So mae momiyo interest nitie wi Afrika. Maga dwaro deal.
To penjo maduong' mi penjo en ni to ber mane ma Kenya yude e romo ni mar ndalo ariyo. Adwa goye gi piny mondo ng'ama winjo wa sani ong'eye ni to ber mane manitie. Roma ina ni samo bire thurwa ka VOJ en ni johala nigi nafas mar loso pesa. Onge moro. Were uru ni ang' no bed bilateral, multilateral, dis mago kisungu kubwa. Adira makende en ni nitie ohala ma wayudo. Ka wan gi presidents 10 manie pacho ka e VOJ. To awach kata ni president achiel kaka giwuothoga. Ng'ama winjo wa sani to neno wa ogoye picha ni sama Ruto dhi kamoro. Gikwano ga mtokni adi modhi kuro. To mtokni gi nigi ji adi. So wawachie ni president achiel owuotho gi ji 100. Ka gin presidents 10 mago ji 1,000 mobiro Nairobi ka kuom ndalo 5. Ndalo 5 nang'o? President kapok ochopo kamoro to nitie advance team madhi. Jomatelo mang'iyo kako odhi dak, kuonde romogi, dhi bet gi pre-meetings mang'eny gi jok modwara dogodo. Koro nitie team mabiro mokwongo. To toka president osea jogi ok fualra kode. Nyaka gitim post-mortem ni to buche wagi nodhi nade. Jok mane president oromo godo gi watimo nang'o. So gintie ka karibu ndalo 5. So ji 100 gi dwa dak Nairobi ka. Ginindo, gichiemo to giwuotho. Hotel ma gidakie ne donge jo Kenya matiye. Chiemo ma gichamone donge golo mna thurwa ka. Wuotho ma giwuotho hotel modake Kempinski odhi KICC gi taxi. Taxi ni donge jo thurwe mariambo. To nitiere moko ma bende iluongo ni other services. Mabende gikawe masa moro bende okchiwe receipt ang'ang'o yudo smocha ochamo odhi Masai Market onyiewe t-shirt mondik ni karibu Kenya. Odok godo thur gi souvenirs gi mamoko. National Park. National Park gidhi ginene gik matimore. Governor ana ja Kristo. Ana ja Kristo. Koro wayudo ka service industry mathurwa kuom ndalo 5 go wayudo ka nitie yuto magiyudo. To ber summit ni Jakobuya en ni kachopo kiny gotieno to bro bedie thum moro mibro gone delegates manobiro. Delegates ni ka karibu 10,000. Iye na wacha mana mag presidents gi mondo jothuru onge. To delegates mobiro mowuok e pinje mamoko nikech nitie civil society, nitie jondiko ka wan kama mabendo wuotho mowuok e pinje go. Johala matuklu business council members. So dhano ng'eny. Emomiyo neno ka polisi okoni oyo jowete. E chuny boma ma Nairobi nikech burani. Wadwa loro ndechni moko. Oken kaka pile. Mondo wawene mna joma dhie burani nafas mondo timang'o odhie burani. So nitiere yuto mang'eny ma jothurwa yudo. Kopogore gi gigo ma Keno wacho ni bilateral agreements manyo tim nyoro between piny Kenya gi piny Faransa. Ma bende ng'eny to pesa turi. Ja pinya ni dhi yuto kabisa nikech nitie. Wawachi mana mapiyo wach cultural event. Kaka iluonge. Thum mibrogo chieng' tich ariyo kiny gotieno. En thum manyiso tudruok e yor weche mag dak between Africa to gi jo France. Koro nitie jo thumbe mawuok France mobiro. Ma bende brogo thum. To kata wan bende nitie jo thumbewa. Maberie moloyo en ni wuod luo miluongo ni Costa Ojwang. Oyudo nafas mar dhi go thum. Fikoro winji. Nyakidi. Ojuisi. Nyakidi ojuisi ahenya. Kido hata aleta ojuisi. Gimolio lo. Mago jo Costa. Costa nigi nafas maber. To ken Costa kende wan gi Savara, Mudi Savara ma bende ne nitie achiel kuom jogo mag Sauti Sol. Bien cha benda pa nitie. Jangolo matuklu Fally Ipupa bende nyonego bi. To gihawi marach nikech nyo bedo gi concert moro maratipo France apandi juma mokalo owacho ni duonde
pok ochango koro kobi. Koro nitie jothumbe mang'eny mabiro go thum. En nafas mar jo Kenya bende nyisore nikech mondo iyudi abed ni gini timo francophone kaka Fred apimo mokwongo ja onge ja Kenya madodhi go thum kuro. So wan gi jothumbewa mayudo nafas mar mondo piny jo Faransa, pinje ma West Africa gi bende neno gi nikech apani nitie kaka ibiro nyise pinjego mondo gine ni Kenya ka bende nitie thum. So en nafas maber mar jo piny Kenya kopogore gi gik ma jotelo timo. Ni wan ji ajia bende nitiere yuto moko manitie momiyo summit ainagi, conference ainagi ber sama gitimore thurwa ka. Nikech penjerie ni mitokni adijo kahaya ma mitokni gini ogo kawuono manye omo presidents gi mang'eny kabisa airport to dwaringo kodgi kuom ndalo magintie kagi. So en yuto en okang' maber emomiyo sama iwacho ni gero Bomas nidwa bedo a new conference center ten gino maber nikech kwanyalo host gikainagi to jopiny Kenya ana hinya to japiny mareja ni dhi yuto mokanyo. Imi aparo Africities manobedo Kisumo mambo leo kacha nitie gima ne gero mane wacho ni biro bedo a conference center. Wanyalo pime kada mana gi buche mag jopuonj mag Kesha gi Kepsa madhiga Mombasa cha. Ka buche ma kamago nyalo ga bedo to pesa luorore mang'eny lwasi Kenya ka gi kuonde ma wantiere. Nitie joma wiwilgo. Jogo wuoche rangi. Kapok idonjo KICC jok mago wuoche rangi kacha ka sani kawuono. Ohala boom. Jo picha ma igo picha kimako KICC ka. Jo picha jomago picha kimako weekend. En ohala tupu. Joluok nyamburko joka wash man. Kuonde mag wilo pesa, bengi. Kuonde mag wilo pesa. So en nafas mar timo ohala. Ne jo emomiyo giga inagi katimore thurwa ka twabeduru joma positive. Jomoko bro wacho ni koro wan wa support sirikal oyo. Sama ng'ato go wuoche rangi. Ng'amo yudo pesano oyude donjo Fuke Street jago picha. Mogo picha kaja koro Nigeria omako wiki ICC odwa dok godo thurge. Na mogo picha no pesa no dondo Fuke. Joka haya makoro keto mtokni gigigi. Donge gin bende nitie mna moko mapingo serikali ni to gineno nafas mar ohala. So seche moko wang'ie uru collectively nito gin opportunities mage ma wayude kaka japiny. Jatend Wiper ne yuak ni romo ni en kayiem nono. Manga manobedo kaka jatend migawo mochune pinje ma oko jalup jatend piny. No jara inya bura matimore kawuono ni Nairobi. Mano te tijo position nyaki pingo nyawawa. Nyaki pinga kato ber magi chunyi ting'eno ber to nyaki wuogie nikech nitiere nyaka jo civil society mang'ine mabro wuok ni piny France no kotimo maber e pinje mane gitimo ang'owa negi colonize. To gibro beta gi placards kanyo to gikoni down with France, down with ang'o, down with Macron. Mano nitie nafas gi nikech gibende kuma giwuoke ka gibiro piny Kenya ka nitie services ma gibro dwaro ma ja Kenya bro chieme. Gibi mano handwa. Gimbe gine tich. Nyaka jo civil society nikech nyina sebedo history na civil society. Malach. Gin bende gin goal. Kane gini yonge nikech ja civil society cha bende placard yengino bedo printed. Kata mana pingo no bende tich. To kata mana je ya wilge ya man bende ntire kuonde yueyo ma chuok iluongo ni BNBs. Jo ya BNB. Kotelo pong be ng'eny. BNB nitie. Gin bende gipong. To wach mar gedo mar Bomas cha bende nigi ber na kichaparo ni korumo to weche mag traffic gibe samoro biro kawo nikech romo madonga ina ginyalo biro bet katimore kocha kuri biro ka kechingine sama en KICC ni to nderni mang'eny ochomo town kuri biro ka samoro gibiro bet katimore nikech thotho tende bende ni oko mar town paro ni bende na chiel kuma ber makopo nono rumo era ng'eny migerecha to samoro ndalo mabiro yungni gi dongruok mag geche ma samoro yomoni ka indana kama itinji ni manka kidoko ni nyalo biro rumo. Erokamano ahinya. Je omiya paro kaka jathum machalo Idi Achieng' gini ng'eni kidhi Alliance Francaise ne gigo athum kanyo piny France bedo ka bende konyo jongolo weche mag tungo wendege gi weche mag mopogore opogore nyakwara mogi wakawo ywe matin waduogo tok
Dakika moro mabich kama chenro en kaka wanene ka dipontie wach moro ma in bedo gole pachi tinyalo wachenwa. Pod waiko ni mathoth bende wabro ng'iyane na bura mar ODM mano bedo gi ka odira mokalo chien nyaka chak juma mokalo chien ni to ang'o manyien mano wuokie kendo gi twerok masani koro wuok kendo e kind jatend migawo mochung' weche mag pesa Mheshimiwa John Badi kod Women Rep mag Kisumu County nyaka mami e weche mane Mheshimiwa John Badi nowacho e bura mano kelo kanyakla jodito mag duond bura mar ODM oriewo kanye kete mana kaka wanene duogo bang' kinde mano kende. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gina jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omi strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija. Tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Kichangwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beat na kasapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ekar chakruok, wach ninitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie jo siasa masegwenjrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Erokamano nyakwara Mogajwang, tinende obro somo ote magi giduoko ma ingo, paro ma ingo, nikech ma en chenro ma onywando nyaka joneno kendo jowinjo wa mawageno. An kod ote ka wacho ni France is targeting vast gold resources in Kenya. Ni chal kagima piny France geto mwandu mag mula ma otiape Kenya ka, nyingi to kendiko na ka. Vyoja oyawore ni what bravery does France have to host a summit in Kenya after voting against Honorable Odinga just recently? Gilbert Olik from Awendo. France nogo kura. France nogo kura. AUC France onge. Apare ni otemo ng'iyo pinje mag Ufaransa kaka nogo kura. Cha neje Djibouti cha. Ema pare pod chande nyaka kawuono. Mano Gilbert Olik from Awendo. Nyingi no chal gi osiepna majafwambo. Olik achiel cha. Kaka wanene maka juma wan kaka Mombasa ka thoth ne conferences gi wayudoga pesa mathoth ahinya kaka tour guides. Kura paro kata ma tour guides ma nitie Nairobi ka yutonde jowa okonego bini kero siasa e gimora mora. I was pissed off gi Kalonzo Musyoka jal manotelo shuttle diplomacy achiel no ka ne kwedo biro mag jo France gi welo mabende wendo piny Kenya ka. Awinju maber nyaka ne dala mar Mombasa na mchumbiero kama na inyam. Victor oyawre David gima bera nyaka Ministry mar Trade gi Foreign Affairs otiego jowa ni conferences madongo ka poko biro to gino opportunities mage ma jowa nyalo take advantage of. Bende mano timorega koso nango. Okay. Vyoja adieri manyinwa uru jo Airbnbs masa moro dhi yudo konyruok e seche ma koro France okelo buch gi Kenya ka mano sigana ma nyalo bedo mamita ahinya mondo kony yawo it jowa e piny luo ahinya. Bende wadwaro ni wang'ni kata mana romo ma jopuonj tim e gwenge ma Kisumu County. Okay. Kaka wanene wach mar Goldino wacho wach mangima mokalo disaster preparedness nyap ahinya e county wa Masia koni. Governor marwa to londo piny gi linda mwananchi to wananchi Masia to ywago dhogi tieko e wach mar Goldi Masia. Konywa uru VOJ gi tim kaka wanene. Mano ote mar Elizabeth Anyango kawuok e gwenge mag Ramba. Erokamano ahinya. VOJ tim moro jatimorega ka ni kama sira osetimore. Aneno ka delegation mag jotelo ma oyier kod ombulu biro kar masira to en mana wuoyo gi press to onge malich ahinya ma itimo. Gini dako kwer kaka jo kaka wanene. En tim mana wuon ok ber naga. Okay.
ma Elfalet Odhiambo wacho ni owuok e gwenge mag Awendo amora ahinya kaka okolo weche mag biro mar piny France e Kenya ka gi limbe ma jotelo mabuora timo e Kenya ka. Nyoro nye an JKIA tang'isi ni ne en beehive of activities ma ng'iso ni piny Kenya ka e rangach mar pinje mag Afrika ma ugwe. Amor ahinya kaka ja Kenya, amor ni mwandu mag euro ma gibirogo ok gidogodo thurgi gidong koni. To kata kamano rita to jiwo mokalo VOJ ma ote mar Francis Onyango wacho ni winjo maber ahinya ka en Jomo Kenyatta International Airport e taxi mare. Wudluo wala mun Nyasaye mbi yude ng'ama inyalo koho e sama welo donjo mang'eny no. Victor, adieri makende en France osekonyowa kabisa. Ana wuon napuonjora Alliance Francaise kendo najudo nyaka konyruok e yore mag agribusiness mar tiegruok gi startup capital moro. Gini ber wadonje uru kik wapinga gimoro nikech joka pingo ng'eny ndi. Amora nya gi chenro maka ka wanenero kamano nya. Magi duto gin penjo mag jopiny. Moro ka wacho ni okun nyikwasi na kuru kukulubanga. Wan nyakwara mugi. Dokra mugi no biro bang'e. Okolo historia. Olu historia. Kako se wacho. Winjo kaka jopiny moko wuoyo. Ng'ato yuago ka ni kamoro piny France geto goldi ma wan go e Kenya ka. Nyinge to kondiko nwa ka ni France is targeting vast gold resources in Kenya. Adiri mar wach ni kanye? Nyalo bedo. But gigi ni piny Kenya ka. Kapo ni mane gima gidwaro, to nyaka bedie lai maber mar ndikruok. Ni to gidware, to gichule pesa di, to piny Kenya yudo pesa di, to gwenge mikunye mulani bende yudo pesa di. Kunyo kata manyo natural resources mag pinje Afrika okrach. Gima rach en ni kawe, tidhi kode, to pod wadong ka wadhier. Kinyalo time yo maber. Nikech bana kaka wacho ni VOJ no wasego mbaka kudu chieng' moro ni kamora mora miwuoke. Sani nyaki yudie kumi kunye mula. Tikunye ma onge safety precautions manitie. Ji donja e bugo ma onge oxygen, kata safety gears, kata disaster response rach. Ka koro ginyalo biro mondo gikonywa bero magi. To magi biro konyo moloyo ni gikunya to gidhi kode. Nikech pod waonge teknolojia, pod waonge kaka inyalo timo ang'owa. Minyalo tim kamano. So en gino maber. Kapo ni France dwaro mula mathurwa ka, to ndikruok kodgi maber. Ni nitiere kaka gibro bere, nitiere kaka jothurwa bro yudo kony, to gibro tiko nwa dhier, aonge wach. Kamano. An gi ote mar japuonj moro ka opuonjo Pwani University, opuonjo weche mag ohala. VOJ mora ahinya e wang' ohala. Piny Kenya ka nitie kod kembe ma ohewo 150 mag piny France ma oketo mwandu gi ka kendo weyo Kenya ka gi tune of close to 300+ billion Kenya shillings. Kenya choko usuru mang'eny anya kuomgi. Mane wach ma bende wayudo ka nyakoro Mgajwang'. Japuonj no winjo gimo lero no. Winjo gima japuonj no lero no. Ni France nigi kembe 150 masani ni Kenya ka. Monde ko jo Kenya kendo mwandu magiweyo ka en bilion 300 gi wiye. Ma pesa mok ten, pesa mang'eny kabisa. Mano pesa mogwaro. Inyalo wacho ang'o? Mano pesa ma kore lach. To pesa en pesa. Pesa onge kido. Pesa kata mana mogoli e changa. To en pesa. Kinyi gole sadake kanisa. Kinyi gole sadake kanisa. Bende kikowe ne jadolo to ko wachi mani igolo kanye. Ong'ule mola okoni po. Kata mna mochiwa soya ne jo arita kwe. Kose kwe piawe. Kose kwe piawe. To dhi mnambe. Pesa en pesa bora ni en gi picha mar Moi. Kata en gi picha mar ng'ama en godo no. Kanyo koro serumo. Mana ka kinjo wacho jo bende nyaka ikre ne bedo gi chuny mar ohala. Aina seche ma wabedo gi welo aina. Ki samoro ja taxi ma ine gi gachi moro. To Victor, moment achiel nyalo loko ngimani chuth. Ka kigolo wendo ni airport. Ing'eni ni samoro ng'ato dwaro ni mondo okot wendo ni utiekre godo to ok ong'i makiny. Kata mana yine ma samoro iluongo gine moluongo ga ni Uber gi. Yes. Tiwinjo ka ng'ato ogoni simu to
giduol mana gima no udhawo kode gotieno to penyin to gino osoma dikari kanyo idhi kanye ni aonge ni aonge nito jogo ketonwa matin nyaka wabed gi chuny mar ohala nikech samoro nyalo golo ng'ato JKIA katikele Nairobi to kaki wuoyo kode gi kaki loso kode gi luor mimiye mi ng'ato panye to jo Kenya gi opogore manade tema ng'ato miye kad ni osetimore ne ji mang'eny to miye kad donche ni ndik na email tema kiny ng'ato wuok dhi riembo taxi France ng'ato wuok dhi tiyo kata dhi ting'o jotelo gi France to kata chieng' moduogo pacho ka kobire gimoro amora to nyisi ni anytime mabiro oro ni email ine mikawa to samango bire ni to chwado ni tip moro chwado ni dola moro tiedo ka gima kama koro opportunity kopogore gi siasa makalozo gene goyo mabende wayie ni nyaka gigo nikech ing'e ng'ato nyalo wacho mana kaka jai wacho samoro ng'ato neno ni support sirikal koro ka ok support to dhi sirikal ni dhi nekech ntiere gik makelo konyruok ne oganda piny ing'e ni samoro ka jigo siasa to ng'ato weni sirikal ni kigo esani to kinyo dhi par ni Macron kanyo obiro to chomo State House oromo gi William Ruto mano gi yango ni e president entie magata ino kidware to mane president manti koro ntiere dongruok mar piny ngima in samigo kokoni ting'iyo ni kango giko dhiambo sani ka waya ka to je ng'iyo ni to nyaka ng'waridre kacha wamethi nikech awamondo e tich awamondo oko kaka sani koro sebokore ntero e chai ni chanya kumale chacha okna chacha chai moro mabiro gi siagi moro molos maber chacha pimo gi marala no biero mare beto yo marala no biero ala ngine tinye but ala ngine e but ala no biero jabut koro je kiwe ga goko manyaka dhi mbele opposition gi jabedo gabi opposition bedo to ngima dhi mbele at the end of the day kang pinyo gi kodhiambo ting'iyo ni duogo ne nyithindo gang'o iyo kata mana winyo emoduoge ot godhiambe ode cha tineno ka nyithindo ng'amo ga dhogi kama gikia kata winyo cho oduogo nono girito mondo iboli gimoro e dhogi gin gi kech e kaka dhano bende nitie siasa inyalo go gi gik moko gi to kang dwe orumo to nitiere ng'at madwaro rent mare nitiere school fees kaka nyithindo no odonjo juma mokalo giduogo ni to sani koro idwaro pesa koro ngima nyaka dhi mbele makata minu kata wuonwe motho tiwinjo ka jogo semachaka ni kata ywak to ywak ayo gitiek piyo but umiyo wadhiang erokamano ngima nyaka timang'o nyaka dhi mbele Mr. Nyango yande yiswa ni life must continue erokamano wach magima ken ka watieko duoko weche ma jopiny bende okonyowa kodgi e paro inyalo wacho nang'o nikech nyakwar Domtila amor kodu uyawo ir jopiny an likonika nitie jawinjo moro nowacho kanyo ni debed gima ber nyaka sirikal bende medo puonjo johala matindo mar ng'iso gi ni to opportunities mage manitiere sama buche makamagi kore bago taparo ni bono ken ting mar sirikal ke samoro sirikal ok nyal bedo kod yo mayot ahinya mar chopo ne japiny achiel kachiel malo kucho to mak mana ni sirikal bade lach kikara kichako gi kidhe mane kor gweng miji 10 kidhie assistant chief dhie chief nyaka malo ma koro pod mana bede sirikal mago pod wenge sirikal koro pod nyalo bedo kod ting mar ngiso jopiny ni gini koro sechopo koro watime uru nang'o watim kama koro puonjruok en gimosiko moko jone nyaka to we mana ne jogo ma jo sirikal kende ka en kuonde ma kanisni tin jadolo ming'eni nitiere kod ng'eyo mar kaka chal kaka inyalo timo ohala tingiso mana jogi kaka gibire kanisa kanyo ni kor juma ka to gimoro kama oneno maka en jaus nyanya to dhiket nyanji kama chalo kama onyalo dhi maber koro obed ting mar ji duto mana kar dhogi no ing'e ni e lwasi mar ohala ni bende wan gi riwruoge ma opogore wan gi Chamber of Commerce bende jo ohala gi bende wan gi ohala kit ohala mopogore jo mtumba nigi kargi jo hotel bende nigi aput gi margi moro kanyo ma bende apani koro giwachore wechegi gikonyore ng'ado rieko maka gima kama obiro koro gimbe gitimo gimolo ni position gi kore ne biro mar gigi magini koro neno kagima okopoyogi koro emo wacho en ting mar ji duto kamoro amora ma untiere nyaka to jiuru kendo gima nitiere no ing'eni thothne
rombe gi ok gin gik mipango aruya ipango gi kuom thuolo kendo iyudo ka samoro ikruok ochak kedo kata mana higa achiel gi bathe kata mana higni 2 gi bathe koro ikruok no kapo ni dhano nyalo chako ikore nyalo paro kinde mane watimo ikruok ne jopiny motelo ne romo mane timore Kisumu cha nwachako hiko ji chon higa achiel bang'e wasechako nyiso ji ni gini biro biro bedo kama koro kopogore gi siasa gi 1 term 2 term 3 term 4 term mago te tiduogi ng'iyo ni japiny gima iwinjo kane jei wacho cha ni japiny to ang'o modhi yude machiel kachiel koro machiel kachiel ni e gimiyombogo koth sechego koro mane ma itemo jiw ka koro in kod kit ohala moro itemo mana manyo yo minyalo lose godo mondo obedie maber mopogore kaka isebedo kitime mondo min bende kata bang' romono to koro isego okang' machiel e ohala ma koro samoro kane nitiere nitwang'o lewni 10 odiochieng koro inyalo twang'o gi 30 odiochieng nikech gichecho biro to ok teri okang' machielo to okang' ma koro terie no ok ilor kendo idhi mana kidho oel ni ng'eny to ng'eni ok wanyal kwano gi te to mak mana ni japiny kama entiere ong'e tadni wiye ni an to mae manyalo timo mae mok anyal timo kopogore kod ohala nitie joma bende nitie mana kod nyalo gi riekni mana mag nyiso ji yo samoro inena ng'at moro ma inyalo chunga tiende kanyo ti se kata keto yudo puoth maber gi apisas mag arita kwe in tich ne mana siemo ne ji ni koro in sogachi kacha to yawuoyi yuta boma ka waneno ka nitie yawuoyi ma bende gigo mana sude gin tich gin mangiso ni ket parking ka in soe ka idwa wuok abi koro mago gin yore duto mag gina riekni mag yudo mag loso pesa oloyo dhi kwalo mar ng'ato kech kiny samoro inyalo dhi tiso lweti kamarach tiwang'o lweti no kata maki kata gimoro timore ni marach nikech kuo ting'eyo gima obiro godo bang'e erokamano tinde ok ndalo 40 tindo tinde ndalo 40 ibiro mana juki tiyo musude giduoge piny erokamano waseduogo e yamo kende Ramogi FM to kweche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono wago okang' machielo wadonjo e paw siasa mar piny Kenya. Duond bura mar ODM yande obedo kod bura moro mar lalruok mar loso odgi. Bura ma kamano obedo gwenge ma kadho nam chumbi nokelo kanyakla jod bura moko masanja mag ODM, governors ma oyier kod otiko mar ODM, jotelo ngas mopogore opogore. Bura ma kamano be ne oyuore kod jotend migepe sirkal ma waluongo ni broad base ni yor poro wach kanyakla mar ng'iya nena to yie mar ODM ne inyalo rese nade kaluro kod apaka ma osebedo ka goye kinde mokalo chien kane osomo twak mar jatend duond bura mar ODM governor ma Kisii County Simbarati ne ogolo kwayo ne gidwaro ni ji te obede ODM ahinya joma opogore kod gi paro ma timore ka jaod bura ma Kisumu County nyochwe echo jatend migawo mochuni weche mag pesa John Mbadi ko wacho ni weche moko no luomo e bura makamano ka gin weche mok ni kare kata kamano jatend migawo mar pesa nyoduoke ni an na wacho weche chal mar weche moko mungo wach mora mora kama kaka Mheshimiwa John Mbadi no loso kotuomo godo weche moko mowacho ni kamoro ma ywa ODM chien mok nya dongore winja nena nyakwara Mogajwang. Let me be candid. I know, and I agree with my colleagues, that we have been called upon to speak freely and honestly. Let me tell you, the problem which is going to hit ODM is not the splinter group. It is you. It is me who is here and is not sure where you want to go. We have many of you here who are not sure whether to join the so-called Linda Wananchi or to remain here and support the mainstream ODM. And you come here and you pretend that you want ODM to be united. I have been around for a while. I did not start politics with ODM. I have been around from the time we had a party called Ford. I have been around when it became Ford Kenya. I have been around when we formed the NDP. I have been around when we formed the LDP. I have been around when we went into NAC. I have been around when we formed ODM. There is no single time when you see people who have made a resolve to divide the party and they stay in the party. It is impossible. Let us not pretend. Let us see how to get the best out of this party. Give me any example. Mano e chuny wach jatend migawo mar pesa John Mbadi, jakanyo mar ODM, jakom machon mar ODM ka wuoyo kowacho ni oluongwa ka kaka gi ODM
mar wacho weche ayanga, keto weche thuolo mar konyo yie mar ODM maonge mung'o wach moro amora. Otielo weche kowacho ni joma beda kara mane chandruok maduong' madhi mako duond bura mar ODM ok jok moloso kweth moro maringo ronde. Senior weche gi ng'eny. Adona chake gi kama wacho ni joma ochung' karago. To aparo ni nitie gimoro kanyo ma jatend migao mar omenda wacho John Badi ma apani dibed maber mondo an machaka ago e wiye. Nikech siasa nitiere kod gik moko ariyo. Intiere koni kata intiere koni. Ok dibed mandem. Bede diere e siasa gin jothek. Kofi Annan gini. Desmond Tutu gini. Mage joma bede diere. The late Raila Amolo Odinga. Wabede diere. To ja siasa ni tung' gi tung'. Onge bede diere. Left wing, right wing. Koro kanye mapani nyaka to kungo winjire mokwongo. Nikech sami bede diere tibago japiny. Nikech japiny owinjore bed ni nigi konchiel ma intiere. Ma konchiel ma intiere no ong'e ni kone man gi ber, kone nigi rach. Diere ka ting'e ni kori tunge. Ok awach ni japiny e yo, mana wacho japiny kaka jahera mar kweth mar siasa. Nikech nitie jo kweth mar siasa mohero koni, kweth machielo mar siasa mohero koni. Kweth mochung' e diere, samoro koro gin jodolo Bishop Gordon Odongo gini, ema koro sani wacho ni gin e diere, koro ging'iyo ni koni dhi marach, koni dhi maber, koni dhi marach, koni dhi maber. Koro mano ni kanyo. Wach manitie ma mienjo mwarado gode juma makoro kaloni. Taparo ni en wach mabende no owinjore bed ni chopo kama ochopie no. Kech mokwongo inyalo paro ni romo no kano chane obedo Mombasa kata nobedo kod thuolo matek ahinya mar yudo moko kuom weche mane wacho e kanyakla nikech nitie kuonde ma kara jofwambo ne ok ochopo mar mondo mi okawie weche. To ote kata twak mane timore e kinde no nikech ne en mari kaka jokanyo mag ODM nitie moko mane ok oyieno kata mondo wamak ahinya. To moko to koro ne nitie oko mane jopiny nyalo ng'eyo nikech ne wafwambo to wakeyo negi. To mondo mi koro ma ineka koro igolo kaka ne Mbadi owuoyo ni to nikech ng'ur moko nochako wuok bang' ka nchane ji osewuok Mombasa. Koro an penjo mara en ni to kane ji orado Mombasa to romo nokelo jodito mag ODM kopogore kod ogai ma bende ne onge thuolo no kaluwore kod dich mane oyangi kendo ote mare nolandi kod jolupge. To jodito ne nitiere, jakom duond bura ne nitie, jagoro ma sani omako yor kojolo ne nitiere, Catherine Omanyo, jalup ruodh goro ma en Ruth Odinga ne nitie, kod jotelo mamoko mag duond bura mar ODM. Kendo ne gigwelo joma chalo John Badi gini makoro sani nitiere e sirikal, ma gin jokanyo mag ODM podi, kaluwore kod chunygi. To gima dhiera ni bang' twak, to poro chako neno koro kendo gwerruok nitiere ok e mbui, kendo neno ka no ochwo dhi kamoro ma koro ji ndiko nyaka gi dholuo, minyalo ndik gi dholuo, minyalo ndik gi kisungu, ochako dhi kendo matut ahinya, ma koro waywaye weche mag twak e wi familia mar Mosendo Raila Amolo Odinga e iye, temo samoro chiero weche moko ma ok odhi kare e mbui e kind kwethgi. Aparo ni ok wan kama ber ahinya to kaluwore kod bero ni thuolo mosekalo chien ka osebedo kwa wuoyo gi josiasa gi jotelo magwa ni wawe uru tungo wi jopiny. Nikech oganda luo achiel ni nosewacho kama ber ni weche matimore e duond bura mar ODM ok owinjore bed ni wachako ywayo jopiny waketo gie mondo gin bende gibedie tungnigo. Kech kane nitiere wach marach ma samoro ne ok owachore, jogo ne wacho kanyo to gitieke gi kanyo. Nikech kichako ikele mbui ka mochako tungo wi dana ma Peres masani bende ike ng'eny to ok bed maber nikech gikone wawito yo monego bed ni waluwo kaka oganda. John Badi wacho ni ODM mokwongo ken duond bura mar oganda luo. En adieri makene ne ok en duond bura mar oganda luo. En duond bura momako Kenya, tunge Kenya duto. Mak mana ni oganda luo mathoth noyudore ei duond bura mar ODM kaka jokanyo kod kendo kaka johera. Nikech ogai mar ODM ne en jaluo kendo ne nitiere kod luo e chunye. To ma nobedo kaka nyamburko mane oganda luo mathoth ne donjie kendo mondo mi gigowe loka machielo. Koro kata mana bang' tho mar Raila Odinga, ODM pod odong' mana kod mbi mare cha. Mak mana ni koro soko manitiere go
ema koro osebedo ka keto kibaji. To gimaduong' ni kata obedo ni ODM no to pod oganda luo mathoth pod johera mage. Obed ni gin kweth mar Linda Mwananchi, obed ni gin mar Linda Ground, to gimaduong' ni pod duond bura ni omako pinje mamoko bende. Kata mana jotelo mantie ODM kanyo makoro telo ne. Kikwano joluo kapani ging'eny ahinya molo dhoudi mamoko ka. Kikwano dhoudi mamoko ka bende yudo ka bando ni iye ka, to yudo ka jo Mombasa ni kanyo, to jo Nyandwat mar Kenya nitie jo kikore ji thoth. Makata ka gibedo piny ni koro giwuoyo to kata dholuo kode giwache iye kacha. ODM chalo nyoyo. Koro aparo ni kwakawo gine kwakawo ODM wadhwa deyo wiye mwafinye, to samoro kata mane wang' oganda mamoko ka wabiro nenore jo maricho ka gima wadwa ketho duond bura no. Itemo wacho ni nitie mana jotelo mag ODM go ema ketho ODM giwegi. Iwinjo ka nikech ma ne en bura ma nodola dundo ma gikuodho wechegi ma ok onego bed ndonyo kata itwa kata wan jofwambo ne nitie mana kamano onego bed ni wachopoe. To koro ka Jalup Ruoth Goro, ma en Deputy Organizing Secretary, ma en Ruth Odingo osewuok kendo mondike mbui mowacho ni jatend migawo mar omenda John Mbadi nitie kama inyona marach e bura ma wantie cha. To an koro penjora ni bang' bura cha ne ji okema ne thuolo koyudore mondo mi gilosie wach manotimore no, koso ang'o manotimore hie. To kaponi samoro ne kiero bede kata both no bede kaka twak no bedo, to ne onge yo machielo mane nyalo wache godo mondo tieke kanyo mondo lose mondo puodhruok obedi, ng'ama wacho ne wadgi adier ni kacha to ne nyona kacha, kech ne en romo mane gichok kwa dundo margi. Koro ketowa kama tekni kare romo mane obedo Mombasa mane jogo obedo godo ni onge ole mano onyuolo mar kanyakla margi. Kendo achiel kuom gimomiyo ne giromo mar mondo mi giket tudruok margi, gilose e tuch achiel kaka owinjore bed ni giwuotho e wuoth achiel. To koro ka seche ma gitwak mowinjore bed ni gigwere, ka gisegwere to giwinjore, miwacho ni disagree to agree, to ka gisegwere gichak giwuok kanyo ma gichak giduogo oko ka. Koro en gweruok kendo oko kama nyiso ni gicha no ok onyuolo olemo. Ka en budget mane ODM otiyo godo, mano pesa mane odhi adhiya nono, nikech koro giwuok kucho koro unity kata chiel mane owinjore bed ni giyalo cha koro onge. Koro aparo ni pod wantiere kod tungni mosebedo kwa kore jotelo ni giwe keto godo johera mag-gi. Kapo ni nitiere tungni moko ma samoro ni gineno ka nie kindgi to gitieke mana e agola kuonde mane giponde ka giwuoye no. Gikele oko ku, nikech gikele oko ku titemo ketho gik mang'eny ma samoro ji temo loso. Jomobedo diere ka wan mobedo gi gik moko ariyo diere kama bedo no matek kwasikwa yalo pile ka pile. Erokamano. Gavana, ing'eni romo ne en mar kelo jo ODM kanyakla, to wach ochako nyuolo wach, nikech dine ok wachopo kama, dine ok wayalo wach dine onge gik ma otimore odira ni. Ano kane kama tabu nitie, japani wane mwaketo gini bedo gima lich. To be gima chaka duoga fwenyo ni ODM ni bekare lich nde. Ke Victor nyaka nyocha wachak Januar. Nyaka kawuono political party miwuoyo kuome headline pile. En chama mar ODM. Kare Jakombe nja no e party malich machalo nade. Nekech Kenya ka wan gi party prochiko. Sani prochiko laro gi wiye. Moko nitiere nyaka nitie KANU cha bende ne nitie. E Farmers Party bende nitie mar jopur. To Dr. Oburu kanyolal jumbe ariyo kende pok oloso. To king'iyo headline no Oburu ni kure. Buge nyaka LDP moro nitie. Nyaka LDP nitiere. En cha party leader mar KANU cha en nan. Gideon Moi. Uwe mogi karamo minene ginana. Uwe mogik ma president odhile me korgi kocha. To ng'ama penjo kuma Gideon Moi nitie onge. To Dr. Oburu manyocha iseyo notine. Dr. Oburu manyocha iseyo jomoko se iluonge gi nyinge ka. Ang'o momiyo ko lal juma achiel ke? Nikech wan joko wak sochwaricho. In mari bet ro maro gino. Asochwaricho. Obiro temo, obiro nona nene kech sari jolu malando. Ka in kama kor nyaka onge bija ko wakadia. Ko VOJ iduogi penjori ka nang'iyo gine jumani. Tang'iyo ndo Dr. Oburu manyocha giwacho ni onge mbini. Timanye nang'o? Mako lal juma achiel manyaka koro no nyiedhore kendo koro duo ka beduonde tek ya. Yo tich matek ma wiwa alano ringe chuny boma ka manyo Dr. Oburu. Kare ok oyie ni uwero Oburu dichiel to gini orum. Nekech king'iyo nyaka bok moko nyalungo nyingi ka manyocha oketo odhienyo headline ni en kure. Kendo ipani editors ipama ni giwinjore giluore to ka koro wuok kacha ka Dr. Oburu goyo mana golf kacha be koro ok gindiki.
Ano pa nigidhi keto kaka breaking news oburo nenore. Oburo yudore. Keto wasiwasi mang'eny. Kenya ka moko bende aparo ni wan jofwambo ema wabede gi ute mag fwambo wawach kama. Ema bede gi interest magi kaeto nyo jomoko te moko giparo ni ginyalo nyayo baruok e ODM. Tan kana chaka duogo mayudo ka kare ODM sama nyo gilose retreat ni en sama ng'ato ne nyalo paro ni ne ok ginyal lose. Ke ji ne paro na ngum dhi muoch kucho. Tayudo ka kare Mbadi no yalo mana verse achiel kende mar Revelation adek en mani fweny adek kare parga ngwen kibiro nyaka 22 cha mawuoyo kuom bedo ma lukuom chilunga nango mandem mabende kata mana Nyasaye be ok dwa jo mandem koro king'iyo to gini nyo dhi wuok e kind Mbadi to gi Ruth Odinga ene manyo dhi oloso to gik mano wachi e mbui ka jo modong manyo nitie Simbarati gini gi jo modong ano kaneno ng'ato kendo mochako wuok kech bendi ng'eyo ni ng'ama bayo kidi e chiro samoro kia ng'ama kidi goyo to jok manyo kidi ogoyo ema nyo wuok oko nekech adier mantiere e ODM ka Mbadi nyo wuok oko mowacho adier. Okay. Ano kalose wuo e Lombard be poka loso kode e wach no. Men onge gima no miyo loso ne kamano. No wacho adier ni jok masa moro miyo ODM tek tich matek gin jok mandhem mane party. Jok machalo rarangre ng'ato wiye chalo kuma dhi koni to wiye chalo kuma dhi koni. King'iyo gik mano wacho na adier king'iyo jok mosehimo ga ne be. To je no wacho ni kodhi en na kodhi. To bwase wacho ka. Fweny adek apaga uchiel. To ka koro indhem to kiliet kata ok ng'ich abiro ng'ogi oko. Mane gima nyo Mbadi wacho ni kiwinjo ka Sifuna berni to nyiedhri anyiedha lela wach ni in kwethne mitimo nade ema muori wuogi 15 makete mamita e nyakoro ang'eyo timbeni duto ang'eyo ni ok ng'ich bende ok liet to daber kibedo maliet kata mang'ich. Mane gima Joana Mbadi nyo wacho nang'eyo timbeni duto te chunyi to ok ni e ODM ka chunyi gombo dhi kocha to bedo mapodi godo ka enie ma inyowa koro kinyalo wuok mondo mi wang'e ni wadong gi ji adi watim audit wang'e ni ibiro ka e kende retreat ni bende intie lakini chunyi onge kodwa kaeto ochako wacho magi mana weche Mbadi an poka mede mara ochako wacho ni ODM party ok en party mar joluo mochako wacho ni kati bed mana nyamin Raila Odinga mano ochako party donge en mano wacho Mbadi manyo wacho mago wechege kati bed mana owadgi kati bed mana nyamin gi to nyaka kati bed owadgi party leader no kulungo Raila Odinga owadgi party leader gine magi ng'eyo ni en ng'a mar ODM koro mino dhi wacho weche moko kacha ma jomoko nyalo gombo wacho to gibedo gi luor mar wacho koro ng'eni kata mana anyuola ka untie to jakoma anyuola ochwe gi weche moko to bang'e buro rumo mapiyo inyalo koni ng'ani bidwa diro na wacha ahinya koro mi an bedo ni ODM ne nyalo bedo gi retreat makama Mombasa making'iyo party leaders ka ne nitiere te king'iyo wajumbe gi ne nitiere te ma pod nitiere gi Mbadi luongo ni mainstream an mai maparo ne nyalo bedo na matek luongo bura ni seche ka to ka koro wuok ni ji ariyo kende manyo ogwandore e bura to modong gi to pok wuoyo nikech ne wane Karati gini wuoyo ne ko wane ka Abdulsomad gini wuoyo misi gavana Mawajia no wacho wach moro ni koko moko matimore piny luo mag jo chama no miyo party ni kore kao ni en giri joluo to ngiso picha maracha ahinya koro king'iyo kaka retreat cha no rumo ndalo cha madhano ok ogore ga ngunda ne thuolo mar wacho adier nikech Mbadi bende wacho kanyo ni no luongo ka mar wacho weche ayanga mondo konyi yie mar ODM ni mondo kik nim koro makmana ni ok wang'e ni to injili mano yalo cha ji adi ma bende ochuoyo mamoko pok ong'ogo gima ni agogi to king'iyo party chala nyuola samoro siro weche mineno donjo kaka donjo ni kata kaka ne Mbadi kete ni ema bende nyalo konyo party nikech party bende igero mana gadira to king'iyo kapok atieko deka achiel en niya party gi kama koro nyaka dire ni ema nyalo biro konyogi nikech ka untie ji mang'eny to chunygi onge party ka
kata obed mana bura mora mora ber ubed gi ji matin ma chuny gi nitie mi koro iwinjo kiliet tibedo beda maliet chutho kibedo mang'ich tibedo mang'ich chutho to mae momiyo juma machien cha nawacho ni niya ni ka jawasigu onge anyuola to jawasigu mano oko cha onge gima nyalo timou samoro mantie mang'ich ng'ich ni ema ng'ato ang' biro chuoyo gi kwiri moro to bedo maliet to en emo nyalo hinyi gie iye ka erokamano Senior weche tek ka koso di beni wan moketo weche bedo matek ka weche mage matek no buk wach ni koro nyakwa yale ne joka nyanam ng'ene joma mokalo Jakobuya penjo mane wan godo maduong' en ni to piny luwo bagni koso jotelo makalwe mabagni to kane neno duoko mane jopiny omiyo jopiny nokoni jotendwa nyaka koro tang' nyaka giti gi wigi nono to gibiro lawogi an be bed ni ber na to jopiny gi nonego konwa ni to firimbi mar lawo jotelo ni gigo karang'o mondo gichak lawo jotelo nikech aparo ni bura mane jo ODM oluongo Mombasa ne en bura ma giwacho ni nitiere sessions mane gin closed door ma gima wach kanyo dong kanyo tiwache mar mondo gikonyre gima kisungu wacho ni kufungua roho nikech ODM osebedo ka yudo ga paka mang'eny ahinya to nyaka ne Raila Odinga wewa to mondo gikonyre nye giluongo bura mar mondo gigore pexel ni to mita kawane mwaricho wan ma wan kani mita kawane mwawacho weche mamiyo jopiny paro ni ODM koro rumo mita kawan ma wan kani wawe ni wan gi party to kara waongego tageno ni magi penje manye giduoko emomiyo kaka jokanyo kech nyen jo NEC nen jo Central Committee nyen MPs nyen governors to gi experts miluongo ni experts mane gitere piny owacho kora paro ni tok burano ne gisomo resolutions gik manonego bed ni gitimo ang'o gitimo mar tego chuny ODM kanye manye weche onego bed ni rume kihero ODM kanye manonego bed ni weche rume jatelo maber jatelo makata ko wachne weche moko moparo no kodonjone maber to gin gi lai margi kaka jotelo maka VOJ wacho na gimoro to kapar ni en gino maber to nitie kama nya yudie gi sama nya yudie to abet piny to wacho wechego ineno jatelo maber en jatelo mabende nitie gik mako wachni tibendi penjori ni tang'omiyo wachna ang'omiyo an ang'omiyo ko wachno gweno ang'omiyo ko wachne to kiparo ni ng'amo wacho ni gini ni ok wacho ni maber tidhi tipenje tikori to Fred to ang'omiyo ane manye wacho na kamano itumo na kamoro to neno ka ane mane geta ang'omo miyo ahinya ahinya ka en bura manoluongi ni gigi wacho kolor dhot ma jopiny onego ne nikech kuma koro wachopeni waduoko kendo wamiyo teko gigo ma governor ma Wajia no wacho ni jotelo moyier kaluo nyaka ng'e ni party mar ODM ni ok mar joluo giwe timore ka gima gin gi stake molo jopinje mamoko e ODM ka ni lwenje gi mathindo thindo ema giketo malo moloyo bero duond od bura margi mar party mar ODM nikech koro lweny makoro waneno sani omienjoni e gik manwa wacho juma mokalo ni jotendwa samoro wache thore to gin gi nafas mar gombaka kigin mokonego wawinji nikech nwapenjo ni nafas maduol ni kanye nafas mar compare notes ka jotelo ni kanye nikech okwane ni kum jotendwa to marachie moloyo en ni jotendwa ero mbui ni kata mna yudo traffic to VOJ ogoni taya to nini today earlier in traffic Victor Tieno Juma flashlights on me indike moko konyo ganda
nyaka gibed jotelo. Nyaka ging'e ni ang'o mwakete mbui, to impact mar gima kete mbui ni ne an kaka jatelo en ang'o, ne kaka oganda luo en ang'o, to ne kaka chama mantie en ang'o. Jotelo susre e mbui ka. Jok manwa koni luongo ni bloggers, manwa wacho ni gin gindika ka. Jotendwa bende koro dwa chalo jogo. 527. Gichalo jomondiki mondo ndikie mbui kanyo mar moro ji. Wadogie uru chien wabedie jotelo. Wapimne jopiny nang'o gang'o mwatime ground. Ayawo osiptal ber. Arado gi kweth mar vijana kama wagoe mbaka mar maendeleo ber. To in marwa ma jotendwa ni to en nani ng'ane no wacho ng'ane no timo oyo. Jotelo nyaka bed jok mahore. Mbui ni wawenie jomoko. Wabie mbui kaka jotelo kwa wacho gigo mabro konyo gandawa. Wawacho gigo mabro konyo piny luo. Wawacho gigo maka in ja UDA to konyo UDA, ka in ja ODM to konyo ODM. Kik wawachi gigo maonge tiendgi. Japiny ol. Japiny sani dwaro gik mathin malich. Jatelo mawachone nang'o gang'o mosetimo. Japiny dwaro ng'eyo ni to itendwa ni kaja ODM ochomo kanye, kaja UDA ochomo kanye, kaja Labour japiny dwaro gik matindo malich. So jotendwa en kwayo ni party umar ODM ni une mubro njawe, une mubro kethe. Tubro kethe nikech urikni un gi yot moro mar dhi e mbui makata weche monego benu bet pinyu kuodho to useringo gode mbui utimo ang'owa ulando. Dugwa waelo oko ne jo libamba. Paro na gimoro ma ng'ato wachoga e mbui ni to barua manondikne Paulo isomo ne joseme nang'o. Nekech gicha VOJ mana kama J10 neno. Bura cha en gima ber manyo ODM otimo. Yes. To ne en bura mar puodhruok. Ing'eni ka dhano biro kech aparo ni kancha mutni gi ng'eny kama to ng'ato kata jo ODM no bedo gi paro ni awe kare walore uru e ot kamoro. Wabi mondo ng'at ka ng'ato oul gima chando chunye. Ibi ng'og meki te. Mane manyo ananeno mana ka mbadi ng'ogo mane chande. Ruth gi jok mamoko gi bende ne ni kacha. Koro in ka ng'acho tieko timbi ting'o badi. Aidha kise wuoyo bang'e iwacho ni akame wache ni amba dwaro medo samori nene mara. Samori koro ne ging'ogo gi kama ne ging'ogo nikech pod an gi yie ni ntiere mang'eny manyo wach kacha ma ok wawinjo. Koro kaka sama gisomo resolution cha to yudo kata ka nugoru adhom tu ugoru aga kacha. Udiru adira wach kabisa ma ng'ato wach ne motieki. Macha ne en gima tek sana mondo party mora mora ne luongi e seche makama. Mika ne gikawo kang' ma gidhi e retreat Mombasa mabe samoro ka ng'ato diro ni makecha ahinya tinyalo lokori king'iyo nam moko be nam dhi godo. Koro richo ka ne giweye nam kucho moko be nam dhi godo. Giketo wagi Epstein. Pod awacho kendo pod anuwa jopiny nyaka koro choknwa pesa mondo waket jotendwa makaluoge piny. Wabed kodgi e bura masikricha. Mondo wapenjgi ni to gilaro gang'e kindgi. Gidwa nang'o? To gidwa no oganda luo onegi nade. Nikech okwanya bedo ni weche waduto kaka oganda. Wawache mbui to wawache media ka. Ang'o miyo waketo jogo mok nigi interest e weche wagi e ng'eyo gik matimore. Nikech VOJ penjo matindo joga we awachie. Munapigania nini? Baada ya kifo Raila amuna hata agenda. Tokni waonge agenda kaka oganda. Okni wakia gima wadwaro. Nikech jogo mwakete lemo monego bed ni tayo wa bagni. Jotele ma bagni. Bagni. Miyo wachalo jok makia kumadwa dhiye. Nyaka wabed piny gi jotendwa e bura. Kendo koro wa apil makoro nyaka wakete. Ni jopiny. Yienwa uru. Miwa uru nafas. Wamany jotelogi. Waket gi piny. Mondo ng'ato ka ng'ato wachie gima ni e chunye kakodwa dak gi oganda luo. Kapok yiero chopo. Mondo wang'e ni to jotelogi dwarang'o.
En lwenye mosiko, lwenye maonge tiende, lwenye mok konyo ganda luo. To gi moke ma ene mbui pile pile gokinyi ng'eni samoro nyalo chungi gimi luongo ni anxiety. Ni to jotendwa gi owachang'o. Nikech ok gin jotelo kendgi. Pinje mamoko bende nigi jotelo. Oganda mamoko bende nigi jotelo. To wan marwane. En lwenye mosiko. Oyo jotelo. Ang'e ni uwinjwa kamoro amora ma untie. Waol gi kwayo pile pile wuok tich ka wuok tich okinyi. Kata mna Nyakalondo mamoko bende kwayo gi kwayo. Aaron wuod John kendo ang'e ni sani owinjowa. Kwayo. Chris Captain kwayo. Jiji jo fwambo duto tete ma piny luo. Sani wabedo ni tijwa maduong' en kwa jotendwa mondo hore. Wabro timo manya ka karango. Karango mwabro bete ni wan jofwambo wapuonyo ogandawa. Gigo monego timre. Nikech jotelo osiko mnagi lweny ma pile pile ten lweny ma embui. Nyochi neno ka lwenje gi omiyo gi ketho lien mar wuon jaod bura Maseme. Yes. Sani koro jaod bura ma Nyando bende men gero sadho. Ageno kenda kwayogi. Nikech wane timbe marichogi. Ka jaredo kelo bro bedo ni komingi. Nikech ka gitimo kamano, oyo wathegre kodgi. Wathegre kodgi. Nyak luor ber. Ti luori mna kiluoro ji to kiluoro ganda. Mane ka ji nyadak. Jotelo olwa. Jotelo magi yiero gi bende ka giseyie ni wasewacho ne gi pile. Ni koseyie mana kaka koro wantiere kain. Ni je jatendwa. Yie mondo jotelo moyie motelo ni otelu. Mane gima wawacho nuka. Ko buru e jatelo mar ODM mainstream. Kichwangi ni ODM en achiel mwang'eyo. Wee uru mondo Dr. Buru otel ne party. To kiwinjo ka samoro ok ineno koko nyal telo ni to mane gima nyomba di wacho to bende jok mondo kiku kitwa gi gik mang'eny. Donge kata mana ANC gini ka bende ntie. Gigi ng'eny. DCP bende ni ka to gima moko gi. Nekech ido ka samoro jok mok dwa ni tel negi. Ema chando jopiny jo mabeye kabisa. Jotelo mantiere e party structures. Obed parties mopogore opogore yie mondo ng'at man kanyo nekech in bende kiny ne mi telo ni. Ni dwar mondo luri. Imbe kiny ni tel ne party ni. Onge ng'ama kidi. Kiny in bende ni dwar ni mondo timi nade. Mondo mi luor. Mae ema kore miyo ka kosa majenda gi gionge. To either gindiko gigi kendgi. To ko gindiko kendgi to gimiyo online goons. Nwenjiwo wueka. Moko be nitie mok ndiki. Lakini nitiere joge gi magitimo nade. Magi miyo ema bayo wach embui koro ento ling iwe ni en kodika. Lakini king'iyo gima jok machiegni kode ndiko to nyisi ni chunye onge gini. Kora paro ni mondo mi okony ogandawa kata ODM mondo mi odhi nyime weuru jotelo moyier kuom sechego. To kuwinjo ka tek to kaka ne uni retreat tanti wacho ni Ken Muga ini dhi marach. Man mo miyo giluongo bura. Ken Muga komi ni otami waneno kichiemo kone gi kone. Waneno ka chalo gima injili miyalo ni koni. Mondo mi jo ganda wuok gi dweche nekech mana kaka jai wacha dire ni wich kuot ka samatin iwinjo ko ganda wa moko gi bende penjo an tango marach kodu joluo. Ango machandu, ango mularo. Ango milaro masa mori nyalo biro miyo koro wich kuot aina ma waneno ka usiepo wa Walter Nyambaga bende no wito da mare. Bende kigidhi gi kethi kibikoe chieng' mibi kowe. Nekech iyudo ka gima duong' mantiere ka en ni ng'ato ywayo kore. To samo ywayo kore ni to ichilicha dwani mondo keth kor nyawadgi. Koro imbe rite chieng' momiyi ma imbe inie party ni. Ibiro yudi thuolo, ibiro dwaro mondo mi ka waloso kata kaka wanene ka to wa recognize elemo ma intiere no. Nekech ka wadhi wakawo ng'at moro ma bende odhi declare himself e tok ndara kamoro. Ni koro an e party leader. Ng'ato bochako dhi wuok kiny ang'o ma wadhi wacho ne jopiny ka kata ka koro ilando ni ng'ane mowuo oloso kech party nyaka bed gi structures. Erokamano Ojadhi biro manade gini chendo kabisa nikech en tim kaka senior wacho ni dugwa tinde wa moyo mane Facebook twandike gi dongere ma ogeni mamoko libamba koro neno ma en penji misiki penji to unularo gang'o nyaka ne jakom nende tingeni ni be kata kiwe dongere
tinde kata ndike mana gi dholuo tika kiloke gi Google AI ikopieti bole AI tikone AI translate AI lokna gini koro gima lich ahinya ka en ndiko gima okowinjore bed ni ndiko kanyo gima inyalo tieko tenge mawacho ni kaponi inyalo tieke agola kocha tutieke mana kocha inyalo paro kinde moko kane Raila Odinga ngima nitiere weche moko makano wuok kodhi Kamukunji to bro chokore gi joge ka to gigo mbaka kanyo to giwacho gima giwacho kanyo to ka gisewinjore nitie moko mano ok inyal winjo oko mana samoro ni nyalo winjo en sama koro giromo Kamukunji moro ma papcha makoro iwache oko to ji winje cha tindo ka seche go nitie moko moseromo gi lawi gi ni iye kacha magiseporo wach kanyo gi chieng jera gini ma ito kibing'eyo kendo ang'eni nitie siri mathoth ahinya mano thoro bedo godo kodgi mabang'e to ok ibing'eyo gimoro amora manotimore maseche go gini Kibira ne kama ne wich tekie kabisa maka gisewinjo ni nitie ka ok dhi kodgi maber kod weche mag telo to ne giluongo Raila ma gibed godo piny magiwacho ni ka ok morwa ka morwa ka ok morwa ka morwa giko ne giwuok e twech achiel omiyo ino ka Kibira higni mathoth ahinya en mana Raila Odinga maka nosewacho ni en ng'ane to ng'ane to ji dhi koro aparo ni kao mowaketo ni jogo ma johera mag ODM kod jogo ma jokanyo mag ODM kwa keto mahino e loso duond burani mahino ma loso duond burani mana kwinyo ka Jay gi Fred osewacho en neno ni jotelo manie iye kanyo ka osemi lemo mar telo nyaka ikungu dhogi nyaka ibede kanyakla mar jotelo weteni mondo uwache duol achiel maka poni nitiere gimok mori tipedhe mane kindu kaka jotelo makuwuok to wuok gi duol achiel mar duond bura mar ODM ok ni in jatelo ka to pod ichake diro moro ku to telo hie to nosewacho ma koro bedo kikruok moko magikone to dhi ketho duond bura mar ODM. Erokamano ahinya. Bishop Abraham Sawanda Odongo ng'isa ni kata wan jodolo wan gi paro mar kero jotendwa piny. VOJ wacho wach mangima kabisa kenda yie kodu kabisa nyinge en Dr. Matthews Onyango winjwa ka en piny mar Afrika ma milambo kamilo ni Santon. It is time mondo we call out our leaders for failing the Luo nation. Jakom nen duogo mane omakonwa kama duong' ahinya. Timbe moko mwaneno ka jotelo yware ken giwegi ni okel picha maber. Duko mana chien will make us lose focus. Ayie kodu ahinya jotelo mane Luo land have failed us miserably. Kindly inform ODM snatchers to read the mood of the ground. Ntie mamoko matino gi kidi piny podo kinyi nyakwara Mogajwang. Mogi kaendi Haron John wacho ne winjo maber ahinya. Asante sana kain Kisumo. To wacho kanyo ni and the politicians are not the only leaders we have in Lowland. It is time they also listen to other cadres of leadership. Exactly. Exactly. Watch mangima. Watch bari bogik Fred. Mana kama iteneno. Jotelo ma wan go nyaka ng'eni ok gin kendgi jotelo. Jotelo ntiere mag din. Emomiyo nyocha ne jadolo ong'injo. No mora kabisa. Kowacho negi kama gibeti. Ne unka to ajumbe usefelowa. Unka ne osiemo wangi to kao thuolo mar dolo ne kichin ntiere gap. Jotelo ma wan godo. Yie bende oyudie feedback kuom jopiny. Kikupar ni maruni gi gimo wacho ni e moromo. Jatelo maber chalo gi kaka nyocha jakom Raila Molo nitie. Mowinjo piny gi gima jopiny wacho. Kae toriwo to luongo monyalo luongo ng'ato uluongi ka to biro winjo sami biro ni no senwango report ground kaka chal mondo mi jotendwa ong'ini to ere kaka wanyalo telo ne oganda ka waduto wawuotho e twech achiel kata doko ni rombe ariyo bende ko winjo much bando kata dhiang' ariyo adek ang' winjo much bando nyaka achiel bar tigwele agwela okiweye bando kanyo lakini dhiang' to ok timang'o ok dimon chamo bando. Erokamano. Ken wach mari mogik. Wach mogik en mana kanyakla motemo yalo ni. Ng'eyo ni nitie ngero moro mawacho ma dho kisungu ni kinde moko ng'ama wito e wuon mare. Chieng' mowito wuonwa kinyalo ng'eyo ni wito ng'at achiel kende mandwa ni mondo mibedie maber moloka kaka ne en. Koro aparo ni en gima pod ni chunywa ahinya. Anyato jogo mane nitiere kod geno gi lek gi Raila Odinga. Ifwanyo ni bang' ka isewito janyuol ahinya to ne wuoro tifwanyo ni wite wuoro mandwa ni mondo mibedie maber moloye. Erokamano. Senior, wach mogik. Erokamano Jakobuya mokwongo mna kaka pile go erokamano ne jowinjo wa gi joneno mar bedo kodwa e chenro ni. Gotieno kapo no kiwinje
kata kapo ni yude kore to kochakore saa 4 otieno tok nyakwar Peres kose loso mo pedho no weche manyien to toke kanyo to kaka wanene inuoyo. Giko juma mokalo narado kendo nagomba kamalach gi ngire Levi Obonyo ma University ma Daystar. Professor Levi Obonyo gi lange moko chano keto conference moro e dwe mar 8 biluongo ni Raila Amolo Odinga 2026 Memorial Conference on Communications and Politics. En romo maber magichano mabro ng'iyo ni to kopogore gi siasa to Raila Odinga nenga ahinya te wechewa mag fwambo gi weche mag tudruok to gi weche makaka no otudo ganda. So aparo ni en romo maber ma ng'e ni kiny ginyalo lande officially. No bro timore karango to jomage magiluongo. So kagilande to ganda wa mung'eyo sigana mabeyo mag Raila Amolo Odinga. Apani mano bro bede nafas marwa mar dhi betie kanyo gombaka kaluore gi ng'ama ne Raila Odinga en mar yange celebrate to moloyo ahinya pare kaka jalno manochung' ahinya motegno e weche oganda, e weche fwambo, e weche tudruok to gi weche mag rewo wi oganda kachiel. Erokamano. Jaote Paulo ne barua manondiko ne jo Efeso 4 matinda dek ni temuru kaka unyalo mondo urit winjruok mar osemiu kuom kwe moriu kachiel. Dongere makete mamita ahinya nikech dongere kete yor yalo kwe. Endeavoring to keep the unity of the spirit in the bond of peace. Ichake mede kanyo kod Zaburi 133 manda achiel. Jokanyana mwan kamaracha ahinya to wan gi nyalo mar neno ni achiel marwa kaka oganda gi gik mane waritorego kik lal nono nikech timbe moko mamono ma itimo gi mokuom jotendwa ka. En kwayo makende ne jotendwa wa kama bor kama wadhi bende bor ndi to nitie okenge moko ma wasegoyo. Okenge ma wasegoyo ma okelonwa nyak kaka piny luo kik wago okenge moko chien manyalo kelonwa dok chien ma koro inyalo miwa inyierwa gi ogendni mamoko. Luor mane ogendni mamoko noluorwago en achiel marwa. Kora kwayo ni kadipo ni ngi sigo gi ywaro gi nyawadu moro donge nitie yore mamoko ma unyalo tiyo godo. Okapar ka okung'eru un jomong'ere nembni mag simu ugoru simu kendo kata kamano unyalo bedo udak e alwora achiel kende. En pek mane manitiere manyawadu ma kamoro ne oywaru e weche mag siasa ok nyal bedo kode piny mos mugomba kanyakla kaka jokang'ata achiel ting' ni e lwetu to gima nyako par ni telo nigi kinde mare ng'ato ka ng'ato nigi pok mare omiyo waduto ka wanywako lwedo wanyalo loso oganda manitie kod nyalo gi nyak mawinjore ne dongruok ne tieng' mabende mabiro. Ka kamano riti ma kawuono wabro wewe lwet Cleophas Oluoch bende waikore mar kelno nyasi gi twak mamoko mabende bro golo doke iti kendo bro geri kaka Ramogi FM gi Ramogi TV. Kwe mar Jehova Nyasaye mar ber kodu.